Kwa kanyo ni jopur ma kaunti ma Kisii kwayo piny owacho mondo medgi apisas madhi konyo duoko piny laini mabocho manitiere dero mar cham mano National Cereals and Produce Board mar mondo giyud kony mapiyo. Jopur go wacho ni chunogi ni gigo tach kuom ndalo ariyo mondo eka giyud mbolea ma nengogi oyweyo. Kaluwore gi apisa mar NCPB, dhugruokno okel gi nonro matut mane timore ne jopur madhi kawo mbolea ka bende jopur moko osemaki ka uso mbolea go ne jogo makelo ohinga e chenro mar chiwo mbolea, kendo dwarore ni jopur madhi kawo mbolea go koro bed ni osendikore gi migawo mar pur. Chenro mar chiwo mbolea dhi nyime e kaunti ma Kisii ka jopur moko dwaro piny owacho mondo ter apisas e gwenge mondo duok chien ting' mar wuoth ka gidhi manyo mbolea. Sasa tunaomba national government kama ikiwezekana itumie structures za Ministry of Agriculture iko katika sub counties. Mbolea iende kwa sub counties, wakulima wapate karibu na mashamba yao. Tunasumbuka. Kwa tunaomba serikali kuu kama imeamua kutusaidia mbolea, tafadhali waongeze na wafanyikazi ndio wakulima tunatoka mapema hapa. Kuna wengine wagonjwa ambao hawachakula tangu asubuhi, hawachakula kitu yoyote. Kuna cartel wanaingia hapa, wanajifanya wako na mashamba, wanachukua mbolea, wanaenda kuuza sokoni. Kama kutoka kwa ofisa ambaye anasimamia alituambia kesho ni Haramisi, siku ya daraja 2, hawezi kupeana mbolea kwa sababu akipeana siku hii ya Haramisi watu wanachukua wanaenda kuuza sokoni.